chapter makama ni en ng'at ma tiyo matek. I mean, mano be en gima unique nikech ji tiyo matek, to tich matek bende wagej gang'o. Ere kaka wang'eyo ni ma to tich matek to ma ok en, nikech e Kenya ka oseyudore ni ng'ata kokel e doho kata e duond kama ipiedhe ji, to gite giwacho kaka gitiyo matek. Awachonwa kaka Mithika Linturi jamaendeleo mabe ok apar ni eigi kanyo nitiere achiel kuom gima manyalo chung' mawach ni an to ok jamaendeleo, kata an mabedo kani ok anyal kwero ji ni ok an jamaendeleo. Ok ane ka jood bura yalo gimonego bed ni giyalo. To mi gimonego bed ni giyalo, ka ok kamano to kare pend chike ok oket maler mar pietho, omiyo gikia gima ne onego bed ni itimo e duol mane pietho. Nikech ka duol mane pietho ok nyal ng'iyo weche mag academic qualifications ka giwacho ni mago noseng'i ka odhi chung', ok mago tich moko nengo gin gi ti, to kane the relevance mar duol cha mondo dhi nyime gi pietho abilano. Ka ok ginyal ng'iyo ng'ama nigi chilo moko matin momiene kata obedo ni pok obedo proven guilty e court magigol oko, to onge tiende, nyiso ni wan gi tutruok mang'eny e Kenya ka mar wuok dhi kopo chike mag pinje moko to wakelo wakete ei constitution wa, to ok wanyal follow gi. Kogik samo nengo wa follow gi to wachak waringo wadok chien. Sani king'iyo kabind bura madhi nyime National Assembly, en ng'ato ka ng'ato, bende onge ng'ama duo